ni koro timo. Koro seyo mang'eny wuok to wan kaka jopuonje ok wan gi capacity mar ng'eyo mar diagnose ni maendi the right thing monego bed ni koro sa ochopo level mar tero referral. To koro kaka in this case kane gineno ka koro condition odhi matek to giras kode Nakuru referral. Maparo ni mano was a good step. To kata kendo nyathi otho. A community maduong' machalo kamano ji tuo to kendo ji nyalo tho. Koro gik machalo kamano gibuogowa en man ok waketo skundewa mobedo standard mabedo ran kaka kama community meji odak. Moloyo ka nyathi tuo, kotuo to nego bed ni skunde moko machon ila moko man wasome ne nitiere gimiluongo ni infirmary. Ikawi titeri isolate idhi kama chalo ward makoro ok in e domet ma ng'ato inyalo ng'i kanyo kata ibro limi ineno kaka idhi kata kia hospital kosethiedhi tichak idugi mana kanyo to koro i access ni to idhi nade matinde ni skunde matinde gi weche makamago bet onge gionge. Yiena mar mondo mi arwaka Albert Mandele twako kiny makawuono. Albert in kaka director mano mar The Luton Hospital. Aka weche makamagi otimore e skul ondamo mane mokwongo muwinjo bed ni skul kao mar mondo mi ores ngima nyithindo kata jopuonje nikech adiera e kinde ma janyuola golo nyathine ot mar mondo mi odhi e skul matinde ni oketo geno e ngima nyathine kuom skul makam matinde ni skul makoro winjo bed ni neno kaka chal mar nyathine no bro bedo e yo makare to bedo ga mana kuom hawi marach nikech wanyalo wacho ni en hawi marach nikech ok en gino ma ng'ata no pango. Skul notemo kuom hawi marach to nowuoke kalore ni ne gitemo gichwale nyaka e od thieth